gionge godo. Ramogi wadhi nyime kod weche manyien ka wadhi nyaka e kaunti no Siaya kama tend arita sub county ma Yala oyangoni gisemako achije moko mitudo gi nek mosebedo katimore e gwenge go ahinya magen kod magina kata gweng mar Magina kod Marenyo kama ji maromo 6 osenegi. Osipidi Yala Yala Charles Wafula omedo ni gimanyo achich maduong' e nek makamago ka koro Steve Biko miyo waler kowuok e kaunti ma Siaya. E chuny boma ma Yala ma yudore Gem e kaunti ma Siaya, moko kuom jokedo ne ratich oganda kod jopiny alwora ma Gem noriwore mar kwedo nek mar wakeyini 6 manyocha wito ngimagi e dweche 2 kende ka ote margi maduong' en ni oromo. Nek ma wasineno kitimo kae ma nyiri nego nyaka mine bende nego rum to ma nyalo mana rumo ka wan wabet gi jo police otim tijgi matimo investigation ka gisitimo investigation to wabo yudo ka police bende nyalo timo prosecution ka investigation otim maber. Atemo mondo wamany janek manego mon gi nyithindo Yala kaendi. Ng'anyo mamuolni ne geto golo doke ir jotend arita kwe magiwacho ni osebedo katimo nonro mawethweth gino momiyo poko makachich maduong' mitudo gi nek makamago ka koro gi or ote ne ng'ata manyalo ng'eyo kama achijno nitiere mondo go lipot ka obila mar neno ni kwe duogo e wang'e Yala. King'eyo ni ng'ama nego jini en watni en kata osiepi wach ni ng'ani en kama mond kik wayud ni gigi dhi nyime nikech ng'ani tie kumoyude chiemo tie kumorwakore mane mwawacho to wawacho ni kanyakla gi sirkal wan ka jok ma ai kaunti ni gi Kenya mzima wawacho ni ok wabi yie ni gik machal kamago odhi nyime to waketo duondwa malo mondo wawach ni nek mar mine gi nyiri orum e Siaya kaunti. To thomo sebedo katimre gemni wakwere kendo watamre ni nyathi manyako konego neg security chakre kodwa e ot emomiyo wanyiso jonyuol ni ging'eyo this perpetrator janek ni ging'eyo to nyaka kele into book. Osipidi ma Yala Charles Wafula nowacho ni obila osemako achije mamoko mitudo gi rochruok arita. Kata kamano pok ochwalgi e doho ni mar nonro pod dhi nyime e kinde ma achich maduong' to pod olal mero. So far we as police officers we have done a lot, especially on the issue of how we can apprehend this serial killer who is still at large. So far we have made several arrests, but again we cannot confirm that we can prosecute these people because we are still conducting some investigation over this matter. Wafula nowacho ni gisekeyo nonro mar achijno ne jopiny mondo konygi e yude ka koro kwayo jopiny mondo ti machiegni gi obila e timo apedhano. I want to assure members of the public that if at all they can have any information pertaining to the serial killer, because we have circulated all the information pertaining his appearance, let them submit the information to us. We have even submitted our numbers to them, and in case of anything, let them liaise with the local administrators for the purpose of this information getting to police immediately so that we can apprehend this person. No nyisa dira margi kaka jotend arita kwe maduogo geno ne jopiny modagi luoro kaluwe kod arita kwe mosembek ni kono. I just want to also to confirm that Yala sub-county has remained calm for the past few months, apart from this incident now which is coming up. But I promise, anytime we are going to get rid of this individual. Magi bire kinde manyuola mar Veronica Odongo, chiliel manowito ngimane yo magalagala no, obago nyasi mar ik mare chieng' ngeso ni, kata odoko ni onge lipot mora mora, magiseyudo wi okang' manonro sechope wi nek mare. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Erokamana Steve Biko wadhi nyime kama lipot mar duol manono tije obila mano aipoa oyango ni obila ne okoluwo chike kendo norocho ratich jong'anyo e ng'anyo 4 mano bagi dwe mar 6 kod 7 higani. Lipot no oyango ni ji 65 nowito ngimagi, jomoko 342 noyudo hinyruok